Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Janano Malolo TV kamora mara maintie amosini oimore kenda ka utolo ni marwa kini machegni e chenro wa mar ohala garo kabende wago tache dala mar Milimani kaendi kabende wadwa puonjore kokalo kuom ohala kendo mawendo na ma adhi bedo go kawuono kata madhiro ko kawuono mondo puonjore kodu timo kaendi machegni e chenro nyinga Millicent Adhiambo machegni wendo na makawuono kamano an donga ni Faith Amondi Ayalo dimang'eny ni Faith Megan e Facebook. Okay, Faith itimo ohala mane? Anatimo ohala mar hotel dala ma Kisumu kae Milimani. Yes. Ato otendi ni endi benitie nying moro ma imiye ma ng'ato nyalo manyo godo kumodhiye kawacho ni adhi chiemo kama nikech otende imiyo kod nyinge ma imiyogo. Otenda ni iluonga ni Bilie Restaurant. Bilie, jiongeni meet Bilie, but analuonge ni Bilie. Yes. Bilie is a Luo term. Manyiso ni gima meet. Yes. En gimoro ma meet ma I thought of it ma wacho ni wal luongo ni otenda ni Bilie. Yes. Kama mana kaka iwinjo ne janeno wacho ni otende ni endi omiyo nying mar Luo ma ji ong'eyo ni Bilie. Bilie en nying Luo ma itiyo godo ka ng'ato dwani ibil gimoro moloso kata ibil gimoro motedo mamit. Mane momiyo noneno ni ochako tende ni endi ni meet Bilie mondo mi ng'ata mabiro kani obed gi gombo ni ka iluonge ni Bilie nyaka bed ni gigo ma ilose iye kaendi bende meet koro nyaka gibed gi gombo mag bilo. Mana kamano wadhi mana nyime. Koro ni chako karang'owa. Otenda ni nachako last year during COVID. No koyot. Yes. But nawacho ni watema dhano nyaka tem. Yes. So I started last year around August dwe mar aboro. Yes. Nyaka sani kodwa ng'ama kode. Ang'o momiyo ni chake? Nikech wacho ni chako last year alafu kani pok ichako. Ne nitie gino mane itimo? Kalure gi higni mokalo natiyo. Yes. But nawacho ni wateme ohala. Kalure gi kaka pesa ni tek tich onge. Koro wacho ni wateme ohala. Yes. Mar hotel. Kalure be amba hero gige tedo. Ok nadhi school mar tedo but ahero tedo. Yeah. So it's something I thought of and I said why not give it a try. Yeah. Ere kaka ni chako? The process maniluwo nikech ing'eni ka idwaro chako ohala moro amora nitie yo manyaka iluw. Nitie gigo manyaka bed involved mondo mi set up ohala machung' kar tiende mo obed kuma ji nyalo bire machiegni. Ere kaka ni chako? No koyot. Na nen mana manyo pesa moro matin to nayudo nafasi. Koro nafasi mana nwang'o ni nen mara friend. Then it motivated me ka nyalo bedo maber gi hotel. Mane kaka nachako. Then because nangi passion mar tige tego, I said why not start a hotel? Yeah. Kech naneno ka location ne ber to ne gintie gi potential. Chiemo bi ng'eni ji nyaka chiem. Chiemo be nyaka chiem kata piny tek. Gimoro amora matimre people have to eat. Yes. Kamano. To koro kaendi dang'eni itedo kendi koso nitie jok ma indiko makonyorgo. In bende idhi e jikon milos chiemo koso nitie mana joma iketo nibiro gi idea iwacho ni kora man professional ema tedi koso time nang'o? Basically mokwongo natedoga but sani koro I had to involve people mondo koro okonya koka tedo. But jikon badonje anyalo tedo be kian. Kata joga god mambe nwapuonjre kodgi wadongre koro ka tedo. Yes. Ero kamano ahinya to koro daily work schedule mari chalo nade? Okoyot because gokinyi you have to wake up, you look for supplies, nyaka imany chiemo, and in the evening nyaka ichul supplies. So it's okay teach moro mayot. It's really involving. Okaw secheni and you have to be here e biashara okinya wene ng'ato. Yes. Kamano. Koro kaduoki chien kar jok ma involved ma itiego makonyi kaendi. Yeah. Bende iseneno pek moro amora e tiyo kod ji e kari mar ohala? Actually, pek to nitie because dealing with joma dongo is not easy. Nyaka koro bed mana gi understanding, you know. Yes. Yeah.
koro upuonjru mistake timore but upuonjru kudonguru. Onge ng'ama nonyuol kong'e gimoro amora. Koro wan jok mawariwre, we come together and we work as a as a team. Wahero teamwa kabisa, kuma ng'ato kose to waloso. Yes. Koro for example ka ng'ato timo gimoro ma unforgivable, ere kaka idil gi situation bila nikech kar wala ok inyal keto ni gimoro timore atima lakini nitie sama nyaka bed very strict. Koro kapo ni ng'ato timo gimoro ma okadho ahinya, ere kaka idil gi situation no hivi? Okoyot ga, but basically ananyuola ng'at mawinjo ywak mar ng'ato, understand ng'ato. Ok arikni ga riembo ng'ato, but awinjo kosaneno to aloso. Katek anyalo forgive, I forgive, but katek be awewe, lakini ok yot. Kech chunya be ng'eni, chunya ok ahero gania, I like growing with my people. Chunyi tut. Yes, chunyi duong'. Yeah, I like Irwako ji mang'eny. Kabisa. Ipuonjori kodgi. Wapuonjore, tamiyogi second chances after talking to them. Yeah. Koro awach ni ka ng'ato koso to ibro kete piny, iwuo kode mondo iwinj anena kore ma ok ni i-react kapok i-understand ni to why did this happen. Yeah, nyaka wuo kode, abed piny ma non ni makosa nowuok kanye, ka en gimoro mwanyalo loso maber, wanyalo loso ba gino rumaruma kamano. Erokamano ahinya. Mana kaka iwinjo noendi janeno malole TV geno ni kama wachope noendi isekwanyo puonj moro kanyo ni kata bed ni in gohala kata bed ni itiyo kamoro to sama shida owuok kata makosa ng'ato timo, bed ni ng'ama indiko kata ng'ama un go e tich, nyaka ibed ng'ama nigi chuny, nyaka ibed ng'ama nigi paro mar idwa ni iwinji, iwuo gi ng'ani mondo ine ni ande be gini unyalo loso, nikech ing'eni samoro mani yor yuto mar ng'ano in ema nimiye yor chiemo, to kopo ni i-overreact ma in kiwinjo gimoro kotimore to isegole ni you are fired, ok en gima ber. Mani chuny ma Faith nigo kaendi ma en ka ng'ato koso to make sure ni oketi piny, uwuoyo, owinj kori kaka gino notimore, to koyudo ka gino nyalore to bro ng'uono ni to kik dhi adhiya mbele. Kamano bende e chuny midwaro. Wadhi adhiya mbele kaendi e chenro mokwongo kapuonde pod wan mana e thuolo mar e chenro ni endi mar walagerwak e tielo mokwongo, kama bende pod wan gi Faith kaendi ka wapuonjore kode e wande motimo mar magawa ni endi. Faith ka dhi nyime, ang'o ma dwarore mondo mi ng'ato oset-up ohala mar hotel? Ang'o gini ma dwarore? Gima dwarore ma muhimu moloyo kabisa en location gi pesa minyalo chake godo. Yes. Yeah, location kiyudo maber gi jotedo, actually kata imbe king'e tedo you can do it. Yes. Yeah, basically en location gi pesa. Yeah, gi jotedo. Mane gik ma muhimu monego iket piny. To nyaka bed ni iero gimitimo ni, ok inyal yawa yawa ni idwa yawe, nyaka bed ni ibed gi passion of it. Yeah. Koro kiwacho ni pesa dwarore, jotedo dwarore, ere kaka inyalo puonjo ng'ato ma bende gombo chako gini endi? Nikech ng'ato nitie maneno ni mondo mi achak hotel anyalo dwaro pesa malach, mondo mi achak hotel gini dwaro, samoro to ng'e tedo. Koro ing'eni jomoko yawo hotel lakini chiemo boleo nikech samoro ok gited kaka owinjore. Ng'ato be bro yawo hotel lakini management bende rach. Koro kiwuoyo e jotedo gi pesa gani, ok i-explain e matut mondo mi ng'ato ne ni andi ka dadonje gini to winjo bedi achako kama. Okay, biashara mar hotel ok oyot. Odwaro ni itime with a passion. Nyaka ibed ng'at mong'e tedo, to nyaka ibed gi passion moro minyalo ng'eyo tedo. You know, alafu be nyaka itim your research kapok ichako biashara. Ing'e ni chiemo mage midwa deal godo, group mane midwa target, jomage midwa mondo bi ocham chiembigi. Yeah. To kaluwore gi pesa be is very important because gik moko be nyaka ing'iew mitiyo godo e hotel. Yeah, for example like the utensils, all that, gige tedo goendo. Do ok nyal bedo pesa ma depend gi ka kumiyudono. Yeah. Koro kisewacho pesa, passion, chiemo, kar chiemo kaendi ng'eni nyaka bed ni kitedo to gik michamo medo ywayo ni customer. Yeah. Imbe kari kaendi chiemo mitedo make sure ni gin quality koso. Yeah, chiemo matedo make sure ni gin quality kaluwore gi piny masani. Ji ohero gik ma modern, gik ma mit, gik ma ywa dhano. Yes. Because competition is so much. No, you have to at least go an extra mile before you do anything. Kare gimomiyo before you do anything nyaka itim na research maber. Erokamano. Koro gin kit chiemo mage ma ng'ato nyalo yudo bilie Foods kae? Bilie kaendi wan gi chiemo ma local, ma modern,
gi traditional foods like wan gi alea, wan gi athola, wan gi rech, wan gi matumbo, wan gi ringo, mago koro chiemo ma kawaida. But for my bilie, I have a different special chiemo manadi said ni adoro for my restaurant. Milongo ni bilie special. Actually, en a twist mar gi ringo gi chips. Yeah, and then I also do it in gweno gi chips. Koro people find it different and it's unique in Kisumu. Onge ngama time apart from yeah, koro mane gi mana I thought of doing differently in Kisumu. The kaluwore gi chiemo kaka pan fry, wet fry, bilie, yeah, they're different. Koro ringo alia miwacho twisted niendi itime nade gi kit ringo mare mar dhiang', pork koso mar diel? Ringo tedo all types, and gi ring diel, and gi ring beef, dhiang', sorry, and gi pork maranguro be atedo, be gweno go atedo ga. Koro anyalo loso godo chips mabile special. Chiemo mi iwacho go tere ma igombo ga ni ka ng'ato biro to bilie o winj ndhadho ne kata omi emit bilie miwacho no mondo winj kaka mit. For much adier, chiemba te kaparo ni are good, they are well done. But sana bilie special, I find it to be unique. En gimo pogore Kisumu kaindi, onge ng'ama time. Koro agombo ni ng'ato ko biro ka to bile god. Because it's behind the name of bilie. It's different. Pogore ma chiemo moko go kabisa. Asante sana. Mana kamano janino Malolwe TV aneno katelo mokwongo semana rumo gi thuolo ni endi mana kaka Faith osewacho ni bilie ne kaendi nigi special, bilie special. Koro ni janeno inyalo manyo thuolo mondo bilie special no mondo iwinjane ka bende omita kaka mit bilie bedo gaendi. Mana kamano kete kanyo waduogo kikidhi mabor e thuolo no mar ariyo kama medo puonjore kod Faith kaendi. Ageno ni kama wachopo endi ipuonjori achiel ariyo adek. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, sidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, sichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Machiegni kende telo mar ariyo Jahera Malolwe TV ka bende wadhi mana nyime kod puonjruok kokadho kuom Bilie Foods kaendi ma bende itayo kod nyadendi Faith Morgan ka bende telo mokwongo isekwanyo puonj kanyo kaka nowacho ni inyalo ng'wono ne ng'ato sama koso wuok jalno ma iketo upuonjoru kanyo mar ticha. Koro thuolo niendi wadhi nyime kod puonjruok machiegni e chenro e telo mar ariyo. Faith machiegni kendo. Yes, kwa dhi nyime adwa ng'eyo ni nikech nini ka ichako ga wala kata ka in kar tich nyaka i experience the challenges kod ber. Koro tin wachak the challenges. Nikech onge gima ng'ato nyalo timo ma ok onene achiedh nade kata midhiero mora mora. Koro in Bilie kaendi gin challenges mage ma iseradogo nyaka ne ichake dwe mar aboro higa mokadho kane Covid odonjo? Kalure gi challenges mosebedo, wang'eni Covid nitiere, mano mokwongo challenge mokwongo challenge mokwongo ne en Covid. Covid dongi ok ne yot gi ji, omiyo ji koro onge gi pesa, tije ji no lose. Koro it was not easy, no yot. Challenge mar ariyo, handling food, kimako chiemo, you have to be nyaka ibed ng'at ma very keen. Te jok moko ohero mo mang'eny, chumbi mang'eny. So challenges nitiere, ibedo ni ng'ani ohero gini to ng'ani ok ohero gini to otede sufria achiel. Koro you don't understand. But mago we are trying to address gima clients, wawinjo gima clients wacho, and then we improve every day. Another challenge be inyalo dong' gi chiemo ka samoro itedo mang'eny, chiemo dong, then you end up
luoko chiemo because of idwa mure ki mondo affect plan. Yes. Yeah, koro mage challenges because of this COVID sana. Yes. Koro ei challenges misekwano go te awach ni COVID michako go number 1. Yeah. Ei challenges go tena kanyo chake nikech be ot magawa ni pok oringo bang' thuolo malach ahinya. Be nitiere challenge mane pek mosebedo ni mapek ma igombo wacho ni andi kamo gikeni wena dhi aywe matin alora ne dhodni adhi akun muya go kachaka duoga neno. Yeah, ne nitiere because samoro clients moko to biro to ingeni jito ok omorni. Yeah. But you still have to work hard because you are open to opinion more, yes. Good or bad. Yeah. But the bad ones only focus on because idoro mondo improve. Yeah. Kata tek marom nade, but you just have to keep on going. Yeah. Koro mano dong ya alora dot ahinya okane mana customer zonge. That's the main challenge. Nikech inyalo tedo to chiemo dong mang'eny gikethre kumitere donge. Exactly. Ok inyal bedo be a charitable person pile ni kitedo to gigi be gin gik ma inyiewo gi pesa. Because at the end of the day nyaka chul jo supplier momiyo wagi. Yeah, money koro sama face ga challenge machalo kamae ere kaka ikama out of it, ere kaka iwuok ikadho badabila mani wach ni yawa let me just continue. Gimoro kidwa timo giri mihero ok give up so easily. As much as it take, you keep going strong. Yeah. Gimana kale it was not easy because marketing the place took me quite a bit. Yeah. Yeah. Koro you just have the morale to keep going on. Kido support from friends and family because you have to be quite honest. Yes. You'll get challenges when you see go and many more. Yeah. Koro the support from family and friends era miero godo tijini kani chake kaka miero ema miyo kata ka check na de tiwacho ni no let me not give up. Let me continue with this. I hope one day one time it will blossom. Yeah, it will blossom and it will be where I want it to be. Mano ber sana. Mana kaka iwinjo no endi jara Malolo TV ni kamora mora mitie kata gino endi mitimo wala mora miyawo nyaki rado koda chignade seche ma irado ga chignade ma ineno ka pek madwa ni omuomi no endi tem para nani gini kani chake bende in kode gi target kani in kode gi target kod hera mani yawe godo dhi mbele tema kata teknade nikech onge yien minyalo pidho to ti sano magol matunda nyaka okaw thuolo malach modongo gi stage moro makoro wacho ni kama gikeni endi asegura asekeyo tiendena manyaka matunda wuoge mana kaka Afrika wacho ni katorado gi chignade maromo nade lakini era mohero godo ohande ni endi gi support moyudo kuom osiepene gi familia ne miyo ok give up e yo mayot miyo medo madhi mbele owacho ni chieng' moro ohande ni bro chopo kuma bendo ko manade ogombo ni ochopi kata beni en gi lek mani ochopo opiem ga kesha gini to ka lek no biro chopo ka ok give up to nyalo mana chopo ma opiem ga kesha gini mana kamano wadhi mana mbele koro nikech ka ng'ato chako ohala ok ichak ni mondo irom mana battle gi challenges neno ichako kini gini endi ada nolok ngimana e yo machalo kama ada ni kata kana adake od siling 5,000 at least otera adake market kana wuotho gi clothes shoes at least omiya heel moro donge omiya wuoche maber gi law maber koro in bende bilie food sky nyaka nichake to pok obudho be ber osekelo lokruok mang'eny e ngimani to gin mage. Lokruok to osekelo na mathoth. Mokwongo jok mabiro kaendi gin jok ma very potential people. I get people from the government mabiro chimo ka. One is a platform for another level. Aromo Giji from the county. Omi Arado Giji so much. It is giving me connections. So apart from Mano, what else is there to say? Benefits of course now. Connections. Yes. Apart from connections, but also me at least everything we do for money. Only a profit more Martina be the because I can maintain myself. Nyakinya do this to pull my bear. Pero kama na nyamba na kutuijo ni gimoro kata tin maromo nade kata seringo bang' thuolo maromo nade to nitiere kaka Nyasaye tiyo gi yore mopogore mondo mi timre nade olok ni ngimani kendo omi tije ni dhi maber
kata ber mang'eny obiengi mana kosewacho ni o maintain maber, oritre maber, nyithindo somo maber, bende connection bende oyudo makere level moro machielo. Koro samoro amora mida chako ohandi, kik icha ohala mitimo no endi. Nikech the moment ma in iwuon isechako cha ohala mitimo, nyiso ni gino ma idwaro ionge gi target gi ohandi no endi. Omiyo ka ichako ohala nyaka iyier ohandi no endi. Wadhi nyime, gie thuolo ni endi ang'ani thuolo mondo ni ng'ama neni kachicha kata ng'ama neni sani, ka ichiwo history kata sigana mar okendi kaka ichako gi wuoth misewuotho kode, imiye advice niya, kodwa chako gimoro kata ohala ma kitgi margi kata mopogore, to kia yo moluw kata okia kaka ochaki, onyalo timo nade? Any advice onyalo konyo ng'ama neni. Nikech ji mang'eny maneno wacho ni ng'ane ni tochako, osegik kama kaendi. An be anya chako adieri. Yes, koro inyalo wuoyo kode king'iyo kamera ni. Erokamano. Advice manyalo miyo jopiny, gi biashara moro amora ma pok itimo, you have to have a passion for it. Nyaka itim gima ihero. So that you can enjoy gima itimo no gi hera duto nite. Kalure gi pesa midwa kete biashara, pesa yudo tek. So ok wadwa gamble gi pesa matin ma yudo ma biashara. First you have to love what you're doing, have a passion for it, then go for it. Yeah. But nothing is impossible. Kumiyae mabor. But never be afraid of anything. It's never easy, just do it. Mane gima nyalo weyo godo. Mana kamana gino ni iwinjo puonj ma Faith ochiwo nendi kowacho ni gimoro amora kida timo nyaka iher gino. Bed gi passion. Ni gini ikachake. To passion man go ni endi biro tera mabor kode. Koro gimoro amora mitimo kik ikaw pesa ni nyum nono, kite pesa ka in kode bende kaka so chien kanyo ni target mari en ang'o kod gima idwa timo no endi. Mana kamano Faith, gie thuolo ni endi aneno ka bende wachopo mana e giko ni endi, to kapok atieko imiwa yor tudruok mari kuma Bilia yudore. Ka yudore Facebook namba ni mar simu. Okay. Bilia yudore Milimani, Kisumu, Milimani. Aga Khan Walk, Katari Dodge Road, Kai. E Facebook, wanong'ore Bilia by Meg, ane Megan. Koro iluonge ni Bilia by Meg. Wane mtandao mar Instagram be Bilia by Meg. Inyalo yude namba mar 0721 922 585. Go simu to we'll get back to you. Yes, inyalo Number. Yes. Yeah. Inyalo nuoyo namba mondo biwi. Namba yudre 0721 922 585. Mane namba minyalo yuda godo direct e hotel kaendi. Erokamano ahinya kuom bedo koda e chenro kawuono Faith. Erokamano kuom penj ma bende puonj bende imiyo joneno ma oneno wa kawuono ka gikwanyo puonj e wuodhi mar ohandi mar Bilia Foods. Ne jaera maneno TV, erokamano ne jogo mobedo kodwa e chenro odiochieng' ma kawuono. Ageno ni ikwanyo puonj e wuodh Faith kod Bilia Foods kata kit ohande motimo ni endi, gisigana kata show kata story mwagoyo matin no endi. Gie thuolo ni endi ambe nawe mana gi puonj manyiso pile ni alwora mari, ing'i ni kama antiere ni en ang'o manya timo manyalo loko ngimana. Chak gi kuma intie, to kisefwenyo ni nyalo timo ang'o, to ti gi gima in go no endi, gino time kikete chunyi kendo kihere. Ritu masani waro muru ngeso manyien, an gi sani adabilo chiemo mani kaendi, asechako gi juice mondo mi ang'e ni to mit Bilia ni kare nigi gik mamit ma bende inyalo bile iye kaendi. Waro muru ngeso manyien, ne an Millicent Adhiambo. Kazi ni kazi, heshimu kazi yako. Kazi ni kazi, upende kazi yako. Kazi ni kazi, usidharau ya mwenzio. Kazi ni kazi, usichague lolote. Ninasema ni kazi bora chakula. Ninasema ni kazi bora mapato. Waliolinda kazi wamenawiri maisha. Waliopenda kazi wanakula matunda kazi Kazi ni kazi, heshimu kazi yako.